siasa gi jok mosebedo kar kae kaachiel koda ka ogai mar ODM machon Raila Amolo Odinga Nyasaye oket chunye kama okwe higni 30 gi wiye ma jotelo osebedo ka temo gero Luo Nyanza to pod gintiere kar ka kama oganda wantiere maduokore liete dongruok minyalo siem moro malong'o bende ok ne iwacho mana ni wan wantiere ka wan jo chamane ma wan go ka ma ema waluwo kokilu chama titiri dala gik ma kamagi matimre. In achiel kuom jotelo madongo mosebedo ka Luo bende omiyi kibaje ni une jok mosefail oganda Luo kuom kinde gi duto koso ka mibet kinindo tindo ka un gi kwe kiwacho ni watu wasebedo siasa ma Kaluo wasebedo jotelo Kaluo to oganda wanitiere kama gintie kawuono magi gino kulose kinde machon koso sane koko chako lose wi kinyo historia mara tibu yudo ni mano tasebedo kalose economic empowerment development siasa mathore nti samogo e siasa to bank siasa no to wanene nyithi obet nadi omiyo mano ni en failure maduong' kuom waduto kaka jotelo mawuok e Luo land en a big failure kuom waduto to koro gima yuago ni to koro sani kama koro wachopeni ok wanyal dok chien mondo ibi winje pach wadu ni sasa ma kidwa wacho ni kata in gi paro moro madang iketi e mesa to ng'aw gima ng'ato penje to omerin ja tutam kusi ja wanta yani ok wanyal chiko itwa mane gima ne Benjamin Marial mowuok South Sudan ne waloso kode nyoro gotindo kendo ooro na message sani na nyise ne abiro loso TV Ramogi to kwani wachne jothurwago ni mano the worst curse chien ma wan godo mogik eni ok wawinj wachni akeni wajo sunga akeni wacho ni anang'ono mamiyo ng'ato oparo ni ji te ofuo en kende ne moriek ok wachiki itwa nikech anyalo wacho ni kata oganda makoro iluongo ni joriagi sani gidhi mabor kidhi Isili ne gik magigero kucha kibiro South Sika kibiro Kilimanika kamoro more Kenya technical community is not hostile they establish themselves kaminyalo yudo geni established enda kaka Kiambu gi Nyeri kende to giyie mondo gilosi ka gidhi e ginene most to giloso udhiambo giloso giwinjre an chan kod gi sirkal ministers ma wan godo e sirkal kaka ginene Aden Mohamed gini inyalo paro ni jogo no giwinjre gi joma nie position big lie giwinjre ma samori kod to ng'ato segocho ne wadgi giromo gipimo wach ma watim nang'o ma walos nang'o kech ging'eyo ni gin minority 4% ging'e ni gionge puothe ginene Garissa kucha kata Wajir ma ginyalo puro ma gichiemie to wan to Nyasaye okonyowa gi Lake Victoria wan Nyasaye okonyowa gi lowo maber ma nyalo pidho niang' wan Nyasaye okonyowa gi gold bende to ni kendo waketre ni wan joma go koko wao ni awao ok nyal bet mos mondo pim wach ni dang' wakony nyithiwa nadi nikech wan gi nyithindo mang'eny wanyuol to nyithiwa onge tich our children are very desperate gigi sesomo te mheshimiwa kiduogo kodgi kata Kaluo bende zeko mbaka kod jogi jotelo moyier ma wuok Rarieda asetemo no anago loso gi wat jotelo gi te aloso gi jotelo gi te the whole of Luoland from South Nyanza samore manise kiwacho gimoro mopore gi kaka gidware cha to koro ng'ato ok mak simbi lakini I believe ni jothurwa nitiere kwana monego wago nikech 12% 88% mag Kenya modong' ok gin joluo we are 12% 88% modong' ok gin joluo ere ka dang' wadage igi ka ere ka dang' wawinjre kodgi ere ka dang' waloko ohala kodgi to ni wan waketre ni jowa moko ketre ni ong'eyo everything menena Gosiboi Achai Ichlit Nyiego gima kwayo ni gibed jo one term
gibed jotutang', gibed joma nie broad based, gibed joma onge broad based, to ogandawa en achiel, thagruok ma wan godo en achiel. Gimoko iluongo ni Kisumu ni headquarters mar Gunism. Kibiro Nairobi ka to ni kuonde ma Joluo dakie headquarters mag Gunism. Nyisa ng'a nyathi ma nigi tich miluongo ni gun. Ka en gi tich, nango bed gun. Guni jok moko loke tich?